Duoko erokamano ne ji te, chutho ne jogo ombulu. Wan kaka jochung' wasekwayo jogo ombulu. Biro sare kama iluongo ni St. Mark's Mboya Secondary School magoyo ombulu e Awendo South Sakwa Ward. Yudo ka laini chiek maber, kama igoyo ombulu no onge tension, ober kabisa. En mana ni awinjo ni nitiere tich matek kuonde moko. Ei Nyatike gi Uriri, jo ta Yiero makanyo ne dwaro mana ni ODM emobed gi agent, mamano ne ketho ratiro mar jochung', nikech jachung' nigi haki bedo gi agent ne, to be ODM e Migori County ne ok oketo agents, no wewa jochung' ema wayiero. To mano waseloso makoro wach no rumo. Wach technology be chendo Nyatike e kar Miuru, kar Mikei, to wadwaro ni mago los piyo. To gi North Sakwa ne ombulu iluongo ni ballot paper mar governor no wilore, Manyanginja ne owilore gi ma kamore North Sakwa, paro ni Sangla, to koro selos mano. Adwa kwayo jok mwapiem go te ni mondo wago gini gi kwe, wase campaign ma jopiny osewinjowa. Koro wan e lwet Nyasaye to gi jopiny, gine makoro gibiro ng'ado burano. To kaka neno piny chalni, aneno ka jopiny wuoyo kuom. Koro ka poko kadho thuolo mang'eny kar seche manok, to ageno na bro yudo thuolo mondo aduok ne jopiny erokamano kuom goyo nago mayom, kendo kuom goyo ne Raila Amolo Odinga mayom, to gi jo ODM duto. Erokamano.